gowi manyien, gimedo gowi ewi gowi. To koro nyiso ni mondo gichul gowi ni kuom siling 100 ma sirkal ma Kenya nigo. Siling 70 dhi chulo gowi. Sirkal donge siling 30. 30 ni odwa chulo godo sara, madoro siling 30. Odwa chulo godo operations mage, ma en siling 35. Odwa miyo county siling 15. Manyiso ni dwe ka dwe gidok kendo mane chiro manyo gowi mang'eny. To det ni medo dio sirkand ni. Dine bet ni jogi nigi adieri mar loko cost of living. Kech gima Ruto temo timo, eno wacho ni we mondo adhi amedo osuru mag jopiny, mondo ayud pesa manyalo rego godo sirkand nikech gowi dieka. To dini gibini joma nigi chir, to giwacho ni gowi mar Kenya ni wachome uru gi wang' achiel. Ni gowi ni en gowi mane? Pesa manokaw mar Eurobond ni notiyo ang'o? Be parliament nokadhe to nodhi kure? Be nodonje considered fund marwa mar Kenya ka? To kidhi ng'iyo kata gowi moko mane jo America monti manomiyo jo sirkal ma Kenya 400 billion. Pesa ni ng'ama nochiw osaine? Ng'ama nodonjo kanye? Project mane manoloso? SGR ni kwarange mos en gowi mar pesa di? To wasechula di? Tadi modong, tadi mapod wachulo. Koro sirkal dine bed ni gin gi chir mar ng'iyo gima nyalo konyo japiny. Giwach mar gowi ni maber. Giyaw kitape mag gowi. Mondo gowi mosechuli, gowi manokaw gi yo moko luwo chik ogoloko. Koro iboyudo ni sirkal bobedo gi nafas mar kar mondo gichul siling 70 ewi 100, samonya dok piny gichulo mana siling 30. Koro gidong gi siling 40 mapod ginyalo tiyo go. To kazi mi wacho ni achiel kuom kaka inyalo duok gowi go